Nyakoromogi wadhi nyime gi weche manyien ka warito mondo director mara omiya thuolo mar dhi nyime nikech nyaka gimiwa thuolo eka koro wadhi nyime gi weche mamoko. Sirikal olanda pedha ne kanise mag Githurai tok yangore ni nitie jodolo mathoth mapuonjo puonj magalagala. Piny owacho lero ni apedha mar gwetho oko jodolo makamago biro chakore ayanga dwe manyien. Jalup County Commissioner mag Githurai Danson Mwangangi owacho ni apedha makamano biro dhi nyime kata kobedo ni moko kuom kanise ma alworano kwedo okang' makamano. Nowacho ni moko kuom kanise manie alworano manigi ji mathoth e tong' mar Nairobi gi Kiambu ok ondiki ayanga gi sirikal, kowacho ni bedo ni ok ondik kanisego nyalo yawo thuolo mar puonjo puonj magalagala kod lamo jochiende gi puonjo njore e kind mamoko. Okwayo kanise mondiki ayanga gi sirikal mondo kony sirikal e yango mago ma ok ondiki mondo mi ogwethgi oko. Meeting with the pastors who are leaders of various registered religious organizations. We took them through the Societies Act and how to comply with it, and also their respective constitutions, and we have agreed that they are going to comply. For those whose timelines have lapsed, we've given them time within which to comply. Wakati mwingine si watu kupenda kutofunja sheria, ni kutojua. Although the law, kutojua sheria haimaanishi kwamba you are innocent. So kwetu sisi kama kanisa, especially the church in Githurai, and I want to echo what our ACC has said, we want to bring a name out of Githurai, a good name. Kwamba Githurai itajulikana na jina nzuri, na tukaona ikijulikana pia na makanisa mazuri itakuwa ni jambo la baraka. We needed to clean up kwa sababu wako na mambo mingi ambayo hawajarekebisha kulingana na serikali, and we are also willing to partner with them as long as they comply with the directives of the registrar and a timeline of about a month. We will be back to crack down because a number of them have really not complied. A number of them are not even churches, but we were willing to support them as a government so that they can comply. Failure to that, we'll just close down those churches.